iwinjo gima timore. Development en ang'o? Development en dongruok mabiro kumoro amora mintie. Kane Ruto dhi Homabay mokwongo, iwinjo jopiny owuon nokwedo wanga matek ni gi Kaluma, ni Kaluma nowacho ni en Mombasa, en kune, akia ni en kure, nowacho no konyal dhi. Madhano nopenje ni dongruok biro Homabay to wacho no kubi adier. Jopiny owuon no oge kabisa. Kane jatelo duogo kendo ng'agiri morwako gi, Nyong'o rwako jatelo maber Kisumu ka gin goron gini, kendo gidhi mana romo kode e runway magiriedo kama momak lwetgi kama. Kachopo godhiambo dhano dhi Jomirigori te odonjo State House Kisumu magibet gi jatelo magiwuoyo. Kane gidhi Siaya to renge masidho nyaka ni Ruto kondo makete Luelda. Iwinja mago nikech development manobirogo. Kanobirogo ang'o manowacho? You saw the list. Majo Kikuyu gi Kalenjin owacho ni wan ko nikelo mona lemo Jumapil to kochopo sa dongruok tidhi kanye? Idhi Nyanza, jok manok ogoni kata kura. Iwinjo? Koro nitie pogruok mar development kod pogruok mar siasa. Ang'o ma sani timore Lang'ata madier ni mondo jopiny ong'i momiyo koro ine mano nyake dhi kanyo isewacho wach mar gedo mar bilion 9. Ang'o kendo mantiere kanyo? Namba 1 en wach gedo no.